owetewa ma wawuoyo go ka ni katiba no ok gikethe juma ni. To pod koluong ng'anyo kapod katiba no nitie to ng'anyo ni e chik ma jo ng'anyo nigi right gi mar ng'anyo. Tatieko bende kawacho ne jodalawa kendo awacho ne owetewa man kane ni Outa dong digen dong dugen to dong dibau. Ero kamano atieko twak wanonge gima wageno waningeni no sa ok dhi chalo ni awacho ni 2027 ng'ato dhi kelo nyange madhi uso chiro timore ni ga seneta ema wacho ni joluo pod gin joluo achiel go kendo gin jokura go. Ero kamano 27 ok dhi chalo ni. Aya agoni rikwane nyabichi sogola obikwale nyake gwe kanyakla kodo kinyo jabu awacho ni obikwalo kura na nyake kati kwale Seneta linguru atiek twak koro. We agonu erokamano mar mondo muwinji donge. Agonu erokamano kuom biro twak okinyi ma kawuono. Kok manya korom ge jonda kigeni 27 tok sari mar okinyi. Gi kanyo bende